Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 18 dweno mar auchiel e higa mar 2021 marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni pay freeze for civil servants, teachers. Pay freeze for civil servants and teachers. Piny owacho ok dhi medo jotich mag piny owacho osara kuom thuolo mar higni 2 mabiro. Piny owacho ok dhi medo jotich mage osara kuom thuolo mar higni 2 mabiro. Ma en kaluwore kod winjruok mane piny owacho okawo kod duol mar International Monetary Fund e kinde mane gikawo hola mar omenda maromo bilion 257 e chak higani. Magi moko kuom chike mane IMF kata International Monetary Fund ne omiyo piny Kenya motelo ne miyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 257 e chak higani. Koro ma omiyo piny owacho ok dhi medo jotich mage osara kuom thuolo mar higni 2. Nyaka jopuonj, jotich mag piny owacho nyaka jopuonj ok dhi med osara kuom thuolo mar higni 2. Ma en ler mane ogol kod duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich mag piny owacho mano Salaries and Remuneration Commission SRC mane ogolo wach kama odiochieng' manyoro kokalo e jatend SRC mano Mikae Ng'etich. Itoboke mar adek lose wi jago moro miluongo ni Gideon Kihara mano e gwenge mag Rongai e Nakuru County mano oyik higni 37. Kata kamano ne ogod ringre kod anyuola mare mar mondo giike machiegni kod jaode. Dichuo ni miluongo ni Gideon Kihara ne otho higni 37 mokalo kendo ne oike higni 37 mokalo go. Kata kamano anyuola mare ne ogodo ringre odiochieng' manyoro mar mondo giike e bath jaode. Seche moko tek, mano disturbing the dead. Itoboke mar 4. Jalup Ker William Ruto kaachiel kod jotelo mag Tanga Tanga osingo mar dhi loso bill madhi kwedo chik mane ogol kod IEBC ni jogo molap dhogi ndong' ne bedo MCAs kaachiel kod MPs nyaka bed kod lony mar degree e yiero maduong' mabiro. Jalup Ker William Ruto ne okwedo mokalo chik mawacho ni jogo molap dhogi ndong' ne bedo MCAs kod jood bura kata MPs nyaka bed kod lony mar degree e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ruto ne owacho ni en kod kweth mare mar Team Tanga Tanga gidhi loso bill ma iloso kod seneta ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen madhi wito chik makamano oko kagiwacho ni telo ok onge kod tudruok moro amora kod lony mar degree. Ruto ne owacho ni ok omor kendo kweth mar Tanga Tanga loso bill madhi wito oko chik madwaro ni MCAs, MPs kaachiel kod jo seneta nyaka governors bed kod lony mar degree. Ne giwacho ni mondo iyud degree dwaro ni mondo iti kod omenda maromo 500,000 mondo eka iyud degree. To thoth oganda onge kod omenda makamano, ma emomiyo Ruto okwedo mokalo chik madwaro ni MCAs kod MPs nyaka bed kod lony mar degree. Itoboke mar 6. Jotich mag piny owacho nyaka jopuonj ok dhi med osara kuom thuolo mar higni 2 mabiro kaluwore kod winjruok mane piny Kenya oketoe kod duol mar International Monetary Fund IMF e kinde mane IMF omiyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 257. Magi e moko kuom chike mane IMF omiyo piny Kenya mondo giyud hola makamano en ni kik gimed jotich mag piny owacho omenda kuom thuolo mar higni 2 kaka yo mar choko omenda makamago e gero kaachiel kod bero uchumi ma pacho kae. Momiyo jopuonj kaachiel kod jotich mag piny owacho ok dhi med osara kuom thuolo mar higni 2 mabiro. Itoboke mar 7. Migawo mar thieth noketo chike mager e gwenge mag Nyanza kod Western Kenya kaka yo mar kedo kod landruok mar midhusi mar COVID-19 e counties mawuok e gwenge mag Imbo mar Kenya kod Nyanza counties maromo 13. Moko kuom chikego en ni dhano mawuok e counties mag Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Kericho, Homa Bay, Kisii, Migori, Nyamira kod Bomet. Curfew dhi chakre saa 1 otieno nyaka saa 10 kogwen. Koro ka in e Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Kisii nyaka Migori, Busia kod Bungoma e kind counties 13 mawuok e Imbo mar Kenya, curfew dhi chakre saa 1 otieno nyaka saa 10 kogwen. Ka piny owacho bende okumo chokruok mag oganda e counties go kaachiel kod chenro mag alam kod chenro duto mag weche tuke ochung e counties go kaka yo mar duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar 8 nyaka ito oboke mar 9 loso mana ewi ja ohala marahuma mosenindo Chris Kirubi kaloso ewi ot mare marahuma miluongo ni International House mayudore e chuny boma maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar 10 ogai mar ODM Raila Odinga onyiso Kalonzo mondo owe buok kata owe yiengni nikech ng'wech pok ochakore. Raila onyiso Kalonzo mondo owe tetni, ng'wech pok ochakore, bed mos wuod Akamba. Mano Raila ne onyiso Kalonzo mabiro bang' ka Kalonzo ne owacho ni kar siro lwedo Raila Odinga yiero maduong' mabiro to afadhali owere kod siasa. Raila ne onyiso Kalonzo ni pok okwayo Kalonzo mondo osire lwedo e yiero maduong' mabiro nikech pok owacho ni bende odhi chung' e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 11 ogai mar ODM Raila Odinga bende ne otimo romo kod jotelo mag ODM mawuok e gwenge mag Kadho Nam Chumbi. Ne oromo kod Suleiman Shabal kaachiel kod jodito mamoko mag ODM ma bende olap dhogi ndong' ne laro kom gavana ma Mombasa e yiero maduong' mabiro kendo kawo kar Ali Hassan Joho. Ogai mar ODM Raila Odinga bende ne ochako twak kod Jubilee mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond od bura mar ODM kaachiel kod Jubilee ne ochako twak odiochieng' manyoro e chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jomoko kuom jotelo mane oyuoro e romo makamano ne gin jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju, jalup jakom Jubilee David Murathe kaachiel kod jakom mar ODM John Mbadi kod Junet Mohamed. Magi jotelo mane otimo romo odiochieng' manyoro ewi chenro mar loso riwruok mar siasa e kind Raila kod Uhuru motelo ne yiero maduong' mabiro. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama koromo saa 11 e wang'e ma midhiambo adhi miyo weche tuke e yor adimbo. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Uhuru Raila Craft Coalition for 2022. Uhuru Raila Craft Coalition for 2022. Ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochako twak ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochako twak mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Odiochieng' manyoro, jodito mag Jubilee kotelne kod Raphael Tuju kaachiel kod David Murathe ka nyaka Maoka Maore ne oromo kod jodito mag ODM kotelne kod Edwin Sifuna, John Mbadi kaachiel kod Junet Mohamed kama ne gitwak ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 duond od bura mar Jubilee kod ODM ne ochako twak odiochieng' manyoro ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Twak makama ne otelne kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna, jagoro mar Jubilee Raphael Tuju, jalup jakom mar Jubilee David Murathe, jakom ODM John Mbadi kaachiel kod jaod bura mar Suna East mano Junet Mohamed mane gitimo romo odiochieng' manyoro kendo twak ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5 jalup ker William Ruto ni kod gombo mar yiero jalupne kata running mate mare kowuok e gwenge mag Central Kenya, mano gwenge mag Kenya madiere kaachiel kod gwenge mag Kadho Wadh Nam Chumbi. Iwacho ni Ruto gombo ni oyier running mate mare either owuok Central mano Kenya madiere kata owuok e gwenge mag Kadho Wadh Nam Chumbi. Ito oboke mar auchiel, ogai mar ODM Raila Odinga onyiso Kalonzo ni en pok owacho ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kendo onyiso Kalonzo mondo obed mos owe tetni nikech kinde mag ng'wech pok ochakore. It oboke mar 7, Senator ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen oloso bill madhi wito oko chik madwaro ni jogo madwaro laro kom MCAs kaachiel kod bedo jood bura mondo obed kod lony mar digri. Senator ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen oloso bill madhi wito oko chik madwaro ni jogo magombo bedo MPs kod MCAs mondo obed kod lony mar digri. It oboke mar 13 lose wi jaohala marahuma mosenindo Chris Kirubi, weche mok e counties, weche mok e pinje maoko kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar Daily Nation, jopuonj kaachiel kod jotich mag piny owacho ne okwedo mokalo lendo mane ogol kod duol mar SRC ni piny owacho ok dhi medo jotich mag piny owacho osara kuom thuolo mar higni 2 mabiro. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni duond od bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa kod duond od bura mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano oyangore odiochieng' manyoro e kinde jodito mag ODM kod Jubilee ne oromo kendo chako twak ayanga mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. E romo manyoro, jagoro mar ODM Edwin Sifuna, jagoro mar Jubilee Raphael Tuju, jalup jakom Jubilee David Murathe kaachiel kod jakom ODM John Mbadi ne otimo romo kendo twak ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano wach modhi nyaka it oboke mar 2, it oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5. Piny owacho ok dhi medo jopuonj kaachiel kod jotich mag piny owacho osara kuom thuolo mar higni 2 mabiro kaluwore kod winjruok mane giketo kod duol mar International Monetary Fund IMF e kinde mana IMF nomiyo piny Kenya hola mar omenda maromo bilion 257, gino mane owang'o i jopuonj kaachiel jotich mag piny owacho kendo kwedo mokalo lendo mane ogol kod duol mar SRC, mano duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich mag piny owacho. It oboke mar 8 en ni Senator ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen loso bill madhi wito oko chik madwaro ni jogo magombo bedo MCAs kod MPs nyaka bed kod lony mar digri e yiero maduong' mabiro. Nyakwara Ramogi Ajwang', mano bende makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo oritowa to warom kendo e juma manyien chieng' wuok tich. Ibed kod odiochieng' maber kaachiel kod weekend manyangafu. Nyinga Chris Owino.